yudhi tich, chenro mopogore kaka mag omenda mabende aselero. Okay, koro kaluwore gi pacha e wachno, sirikal ok tim matek ka gima omiyo. Kane ogol nyota, owach mana ni ng'amogik e klas 12. Adier king'iyo thoth jomogik e klas 12 tin, ng'ato tieko to dhi donjo kamachielo manyo. Ni en kitieko tidonjo kamoro ok yud nyota. Which manisre ni sirikal nobedo piny ong'iyo statistics. Ong'iyo ni jok mage matin mwanyalo brainwash. Jok mage matin mwanyalo brainwash wami pesa mondo wanen watimo. Maneno ka nyota ne en mar wuondo jopiny kweso. Nikech brainwashing cha dong en chal ka gima wariambo. Jok matin e youth, namba mane matin. Koro gini namba matin en namba mapoko odonjo kamoro. Mano gima koro negitiyogo. Koro according to pacha, de sirikal bedo joma ber. Wagoro kwano kuom chiwo nyota mokwongo. But de bedo joma ber kabisa. De gineno ni nyota ni kata jogo mositiekogo bomigi. Yani kata ma youth range from 18 to that age mane gwacho kata 29 no. Omi nyota ni. To ng'ato par pache. Koro in kiamua ni nyota na ni akawa dhi atimo godo timbena, mano mari. Ibiro neno consequences bang'e. Kiamua ni nyota ni akawa tim go business ber. To gimoro ni nyiso ji ni in kiserwako kondo, par pachi man tijini, to in gi lweti nono, helb be pod riti kuchocho poke chako chulo. It's very very tiresome. Erokamano ahinya. Lakini Steve nene yo machal nade kapok adhi Evans? Mokwongo ka duoko chien mathin